Piny tinde opogore by the way. Ok en kaka chon, sani nitiere gik mang'eny. Iyudo ka wan joma nyiri, wan inyalo yudo nyako moro maber. Wuoyo here ndiyo kendo, onyamor ni nyako ni akawa kichao to wadaggo, but shida dhi bedo ka ni en ang'o. Joma nyiri tinde ok anyal ng'e ni en ang'o marach kata ang'o matimre, but nitiere kaka sani ngima ochenji. Inyalo yudo kata ni nyako ok oridhi ka gi gik ma odhi yudo ka wuoyi ni godo, kata ang'o odhi wacho ni an ok adwa gik mag thagruok, to tinde aneno ka tinde nitiere gi pesa, adwa ng'ato ting'a gi gari, ineno. But an kanyalo wacho korka kora, an kanyalo yudo dichuo kata wanindo mana e kaka okoro odwa mar bomba kane. Adaka kiwacho kamano to ji biro chako kako wale magari. Jogi biro chako kae, Ang'e Josia ya. Mama timuka Josia di. Ini sani. Bang di mana Unyulo ada tuda. Asli nyako majaber no wacho ni. Unyulo ada tuda. Oke mani namba ne. Tuda kode. Ada kod nag namba ne ara. Kau nyak namba. Tuda kode. Kau nyak namba. Daka kode. Bwana Jimang'e Josia mafans kama kwa maana Josia ya. Ndalo mana timo video moro ne trend mare is not go around. Omere ma kolo adi koda. Go around. Timo kendo kisungu to giwuocho acha mabit berge. Go around. Mochomo yo. Kodi itum rigane rasingwa dong. Kod duoge dhowa. Adwaro koro duogi dhowa. Kisungu tero bari. Nyulo. Kuri dai kakan. Kore dai karkan yo ni igine ne. Itum rigunjaro kuri okinewa. Taluongi kaka cha. Koro nyako cha nitamo ka donji ot nang. Ida ni. Mano na kawoni. Oda Tim moro mfande moro bende pore amasi ya kanyo. To mano ni timo ne mara. Mera machata ja ugonja. Mirubiro ma. Nyulo ega anda kimosa da. Ngat manyaka dhako goyo. Ngata dhako goyo. Napini hata nango ya dhako mane manogoya. Tungi ibiri I take video to post. Itimo garanza irasibwa kendo chwanyore ningeno kungeni wa kacha maduga wacho ni amendo kagole kacha wewe mondo winji obede penja bacha kwa kodo winji netno koro igo winji netno dong mane mitna samo winjo let ni no goi asima ko video kigo kigola gino ne mitna so okay ko don mondo dhi off key because off topic nikech jaber ni ne wacho gimoro ma important mano ne break ya waber nyaka kawo ga break wayue wawuke ko chamo mana maraj kuma mano wadwa nyiero gino malich manade anyway so guys madam ni majaber ni wacho ni kien already ngeno say make a stand en ngama gombo dak ngama dichuo inene owacho ni en single odwano rit kare ogombo no rit kare chunye gombo rito kare koro miyo pache paro ni ineno maoni mogolo no ogolo kalore gi gima chunye timo ng'owa very good koro en kama gima pache paro no oparo ni ni nyithindo manyiri gi samoro dwa bedo mang'eny odwa no ted gi gas giero competition odwa chwako nyaka nyoe gas nyaka leya nyako bambo oye yeni iting'e tedo yawa chef moko to iketo stick on oye yeni stick on siketo mag siling 5,000 but local mula maka mula sende mane tich ma mane momiyo luongo tedo ok nyati tinge apiko nikech ing'eni kiting'e apiko to yie wang'e go timoni dhiumo koro ing'eni aukabe koka wachiel to nidhi kate nyasi to mani ng'eno ketho moro cha be koro igole wendo by the way manda sara kigolo gi be ndach gibiro dong ni magi to koko yamo magi koro kogore aneno gi nyako bing'eni ber gi pesa ne nyako ber gi pesa ne bana tian koro winjo tie wach koro mak na break kad nyako ber gi pesa ne tian koro miyo wach koro emomiyo nakele ni joma nyiri gibe gitem nwa wabe watema kar mwanyalo ok inyatemo mikadhi nyaka kamoigi koro ke matama mar kar muromi kar nyaloni emomiyo ber ka to kora penji tian koro situation ma yes ndio otemo ni
ibitemo wero ru mar adier Koro. kaito jachien moro donje jachiend kong'o ni obiro ot late kaito chako nyeni ng'ama osemere ng'ama nie piny moro ma onyalo timo anything marach eriot mondo make bad decision ineno Ibiro fwenyo bang'e. obiro fwenyo bang'e ok ni gik matimore e ngimawa pile pile beyo te ino kata odiochieng' ma kawuono kaka ni chiewo gik miseneno kosemorite nitie mosegwang'o yi kabisa mochen to mang'o mabiro thayore to nikech in sober you come to your sense ni mano is not my kind ineno it is not style masani ji ok dak kamano mano ne chon sani ji dak ni ka if okochopo iri bo ng'isi ne tianye kosona to kiki paro marach kuom ng'ato inyalo paro ni bwana Alphonse ni bwana koro ng'iya kamano obena walo kode pache no kodoka fupe no samori paro kamano to en mane neno ni Kata samoro lemoni. samoro to lemoni kongi. Ong'i to jeni ya Nyasa ko to par na. Itiweno walo ko otimoni ang'o Inti Kuro anti no ngi nade. yeno ngi nade mage tam Magito neno nade. so tiani my case in a case makoro ng'ani kong'oni dhi kethode koro mato makosa mang'adie but ng'ama miyo koso ng'ama dichuo ng'ama dichuo koro Ng'eny ne to kongo Ng'ama to dichuo. amiyo. Kongo to wamia ni joma Kongo to kikwa poge joma mine. kongo to kikopoge joma mine Joma mine mose nyom to ng'ama dhako mamadho kongo Mano to be mano bede mano ng'ama bede Emen dhako ndi. mano be dhako ni maga to konya dise kaske Ento kare wakaluru ya. magi mon makochung' ni dwa yanyi to biro yanyi kata kendo sano tiende betendo tindo chikre mana ni to en noseyanye kaka moro ndalo moko Gitiende ga mathiso go. nolonyalo ndalo no mo wati chamane nyakisumo no duba yawa nyakisumo no duba mo ulo yori gitu Odio modo nje dube. ko ni wijo kaka mine machon ne pako gania abiro meneno nyore nudu meneno ni duk no ne gimoro ma Gimoro malicha to piny masani ng'ato nyalo eni wich rach ne en gima ber Moya ni mkate nusu. piny masani ng'ato nyalo nyori du sana. Kilo nyiri duk to tong pesa. Ilonyori duk to Ere winje ni kilo nyiri pesa. Apenji. Ng'ato dela zogi dugi no pesa mang'eny. ilonyori ni tani kamera to wandong wan koro kanyo kanyo koro kobie pesa wadhi manila kendo wagoye live ocho ma yawa ng'iswa uru ni kanye moki ne maber Waloke nade. kon mane Ere ka kudwa neno joko anyway aya koro gima napenji makosa mar ng'aka koro makosa en mar ng'ama dhi mer ng'eni ya nitiere gimoro ni madho kong'o kata kong'o madhi Kamu bila beji. mano be ng'eyo pok awinjo Ento ere koko don. nitiere ng'ama iyudo ka omadho kong'o ng'ama omadho kong'o ong'e ni kamadho kiwango ma kama mano roho madhi wuotho gi tienda ma adhi nyaka ot madhi atwe diege naka winjo dhoge na kik nindo oko e pap adhi ang'e ne ka be nyithindo notimo ang'o norwako gi e ot to ng'ama kong'o madho en ng'at miyudo ka onindo e mtaro cha Kaka ngono. Kata omo wuok to koro break. ola koro dwa mana ni kode gi thuon en kende en ng'ama oselayo e long dibiriyo olayo long ne dibiriyo ma kata break moro ma koro onge go malach Kola di biyo to adek mokongo katutu. ting'eni yode be konindo e mtaro omotuogo kech oloso Chierere. man tucho nyaka long koro yani en ng'ama ogolo acid mar kong'o cha e dende to ng'ama odhi madho kong'o en ng'at moro ma network ne to mano dong ng'ero koro koloso kong'o moro ka kong'o en ga luya donge kong'o chalo lach gima luch gicha Nloya. donge to ero madhe to kose madhe to embo chako laye koro en be macha mobedo kod to mano kare molayo no kare koro diko ni nyalo us mano ne kong'o kek manade Koso ng'ato poko bile. to bwana mano ngende wayudo gimoro e piny kanyo Wase wafwenyo gimoro. gino wafwenyo gimoro Wanyalo fwenyo ni lach Dikuru gino kamoro.
Nikuru gino kamano ane mana kuongo wacho gine piny ka. Ambe ne antie, chama ne Alphonse wacho. bende nitie. Goro. Tian bende nitie. Nyako ni bende nitie chieng' moro kapo ni uloso gine piny mabiro mbele no. Tu upare joma no. Upare joma no loso gino kono nikech. Tu miya makutemo nutamo ute be anto be okadhi tho. An kata tho mo ika kawuono kinya duoga dogo kinyi mago ba donje. Ka poko chenro ko. Ba donje. Ni nindo ni setho to gi. Ano ka ito Yesu nyaka duogi. Ka Yesu koduogo dana setho. Adugo rite gi koni mondi. Dana dhi rite koja ka to Kendi ngana chia. Polo kucho binge ka Nyasaye nyalo kata maneno ni muwach ni machaki yali sana. Apendi. Eka ji onge Mano mang'eny. nyulo bin to bin. Kalne uru. Benge ga Koro kapo ni pod irito duog Yesu. Wasetho to waduog ure piny ka wayuogo matin. Inge bura mane polo sana. Maji obedo ne piny. Iyudo ni ng'ato ne wuok Manyata. Manyata ni polo be. Manyata iyudo ni e polo kucho to koro dwadhi yo Nyamasare. Polo be onge gari yawa. Nyasaye goni mane ne timnia. Aika ini walo. Ini ja Manyata. Jo Manyata. Bes wanita maji donje ga ya. Dunia Eka wacho na donda bimosi. Bimosi. Ringi bimosi.